Live chenro mari mar Kuku Mar Wach en odiechieng' machielo kendo mago mbaka. Kenya nitiere kar kanye e weche gi ekip mag siasa kaachiel koda gi manyo ombulu mimanyo Migosi Uhuru Muigai Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto. Ang'o matimore e kindgi? Ng'at machielo wacho ni ng'ani kano mi thuolo mondo mi oti to otiyo e yo makare. Ng'at machielo wacho ni deno yudo thuolo, deno pamo kata jatende to nikech telo okwe. Gin gige kuma seche moko nyalo kelo luoro ahinya ne piny. Itimo nang'o kama Kenya chope sani? Joge kuma kelo ne ratiro mar oganda, civil society kod dhombogo gin kar kanye? Kinde manokalo chien inyalo ne kane nyalo wuok oko kendo goyo mbaka kod jopiny ka ochung' motegno sani. Gik moko kudhi maber to giling' thi kama niang'. Bende gineno ka ngima medo dhi malo. Bende gineno ka uchumi mar piny medo kethre. To molo chutho. Bende gineno ka siasa magore Kenya kata gwenge makaluo en siasa maonge kod kwe. Mbele mar piny Kenya nitiere kar kanya IBC oikore machal nade. Ok wanyal manyo wendo maber moloyo maeri Maureen Kemunto mar team live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Idhe nade? Ari kada luonge ni mheshimiwa nikech isebudhanya na program diri. Idhe nade? Kata mheshimiwa babu beda. Thank you. Good luck. Ade maber nyasa oserita. Team dhi nade? Ndalo mang'eny. Maber wanyagre gi medo puonjo jopiny. Yes. Ka ilose nyagruok mar medo puonjo jopiny. Bineno ka Maureen kama chopo sani iri gi siasa ma Kenya. Ang'o minyalo wache? Bende japiny osepuonj mong'eyo gik matimore koso podi? Haron gima nyamedo wacho tapani asewache kuonde mang'eny ni kwa compare sani gi 2017 kata gi 2012 awe moda compare gi 2017 japiny sani ong'eyo gik mang'eny. Haron sani kidhi kata kor gwenge kuonde mwatiye tipenjo ng'ato ni ji adi migone gi kura, ang'o monego bed ni timo sama idhi go kura, ji ong'eyo gi gite to ji oseng'eyo. Gimomiyo ji oseng'eyo again Haron en ni apart from puonj mwasepuonjogi, ji osebedo gi experience. Ji osebedo ka gone ji kura to at the end of the day ji go kura because maybe ng'ano nomiyi pesa moro, ng'ano nokelo ni mogo, ng'ano nokelo ni skari, ng'ano nomiyi tich kamoro. But at the end of the day king'iyo 5 years go tiyudo ni ng'ani kara nen noken ng'at manonego bed ni gone kura kata ng'ani nen ng'ama nonego bed ni gone kura. So ji osepuonjre kendo it jopiny oselirre kabisa. Kendo sani ang'eyo sani wamedo mana puonjogi but watimo gimiluongo ni refresher mondo wamed paro negi ni magi gik monego bed ni timo, kama kaka onego bed ni ji go kura, kama kaka onego bed ni kwe bedo and all that. But it gives a little. Adi biro kar kanyo seche mago mbake wach gine Roma utimo nwe kaka riwruoge kuma chung kar kendgi. But inakunga penj mari king'iyo Maureen siasa maro mago malo kizungu luongo the national level politics. Be ineno ka nitiere lokruok mosebede kaka ne wago siasa ma ikalo faria kod abiriyo, alo faria kod apar gadek in terms of gige kuma inyiso japiny. Gige kibene gin gik minyalo kede tim gima iwacho kaka iwache to kod seche gi kuma iwache. Be lokruok nitiere siasa maro mamalo? Haron umonda nyisi gimoro. Siasa sani olokre. Emomiyo sani ok inya biro ni because ong'ei gi ng'ane kata ng'ane to ni nyaka yirera kata Emomiyo sani yudo ka wan gi so many independent candidates. King'e Kenya mangima independent candidates masani wuok oko ng'eny kabisa. To mano nyiso ni ji itgi osechako lere. Ng'ato ng'e ni anya chung gi party, anya chung gi as an individual without a party ma dhi through elections. Emomiyo sani kor gwenge mang'eny kidhi to ibro yudo ni ng'ato obiro gi party moro to wacho ni agombo ni mondo oyier ja party nani. To ji nyise ni wadok wayier party. Sani wadwa mondo wayier dhano chako kolo gik moko mopogore gi party kaachiel koda gi dhano. Haron sani kidhi e kor gwenge mang'eny ok ada luongo nying party moro amora. But ibro yudo ni kuonde mane party moro ne nong'ere to in fact in 2017 ni wacho ni kanise yudo nomination certificate mar party no to ni as good as elected. To sani opogre. Sani yudo ni parties go ema sani campaign malich because jopiny patch gi olokre. Ging'iyo ok ging'i party, ging'iyo an individual no dokelo negi lokruok. Okelo gini in terms of messages ma jogi kigolo kod manifestos magigi. Anyalo paro gima ne pek anya kalo fario kod 17 en ni jomoko ne onge koda ka gi manifesto, jomoko nitiere koda gi manifesto. King'e jok malaro ko mar ker kar gi ji ang'wen gi moluro Odinga, moluro Ruto, moluro Wajakoya kaachiel koda ka gi Wahiga. King'iyo ji ang'wen gi be ineno ka gin jogi kuma de giketo ino margi e manifesto margi kose mana gimoro ma itimo ni hoyo wakala godo siasa kata kik bed na onge manifesto. Bende gikore? Be gikore ne tayo piny? Haron kiwinjo manifestos mar jogi
ena ni ng'ato kawo manifesto wadgi to Yes. loke kama to ng'at moro to kawo manifesto ma ng'iyo a specific group. Yes, yes. Koro gimbe ging'e ni jopiny sani itgi olelre. Emomiyo king'iyo manifestos go one by one, every manifesto Yes. ng'iyo mana ng'at ma ong'iyo a specific group modo address. Yes. King'iyo ng'at moro ting'iyo mana a specific group modo address mal kalure gi kura mantiere in that specific group. Koro gisechako ging'eyo ing'e ni chon ng'ato ne bile gi manifesto Yes. to be isome kanyo to be ok en gima mulo jopiny. To okadhe kamano. Yes. 5 years rumo onge gimotime manifesto neno kendo chako biro. Haron king'iyo sani Yes. kidwa compare jok mane nitiere office in the last joma ne ochung in the last elections moyier. King'iyo manifestos gi tidhi for example ka en county tidhi Yes. e county ne kuma notie tibiro ni manifesto no kata onge gimoro achiel Kata achiel mano keto. to kendo sani Yes. ok obiro gi manifesto mano miyo okadho oyudo oyiere cha. Yes. Ochako biro gi a different manifesto. Ang'o miyo obiro gi a different one mopogre gi mano miyo oyiere cha. Yes. Manyiso ni oseng'eyo ni jopiny gi sani oriekre. Emomiyo nyaka otweak that manifesto mondo fit that group modo address that particular time. Asto kelo penjo moro Morini to seche ma wang'iyo gigi eki ng'awa ma koro nyalo wacho ni oyo adieri gi manifestos magi othedhi kata ng'ato kopo mar wadgi, but in terms of implementation ere manifesto minyalo kete tim Wajakoya wacho ni pole in terms moko ma samoro tek wache TV but wacho ni otoyo ni eri ntiere no toyo mantiere koda gi pesa yenya wacho ni eri mar njaga thuondi mondo mi wagol su mar gi chande muluorela mondo dinga wacho wach mar kelo pesa shillings 6,000 ibro mi families ge koma okonyalo baba care weche ge koma osiptende ma bero chumi marwa tieko kod job mibadhi Migosi William Ruto wacho ni pesa koro mondo mi ochakre piny kaeri mondo mi odhi malo kachielo koda ka gi structure bende mag polise biro bedo koda gi fund mag judiciary odhi keto bedo independent pesa dhi kuonde go judges mane oko wal bende dhi yudo thuolo mar mondo mi gibende walgi kachielo koda ka gi jachung' mogik ma nyingosi Chacha Migosi Wahiga yes Migosi Wahiga bende kod mare bende nitiere ng'at mawacho manifesto ma Jokenya nyalo kono oyo maeri tinyalo ketie tim ok en mana manifesto mar lombo it jopiny. Haron king'iyo manifestos gi mana kaka iwacho ing'e ni manifestos gi Yes. mana kaka nawacho gi target specific group. King'iyo kama Honorable Raila wacho ni obro miyo ji 6,000 youths 6,000 but ichaki penjre ni 6,000 odhi akanye. Yes. Wan gi pesa no to bas ichaki penjo youths mantiere e pinywa kae gin adi Kenya ka then ki got times 6,000 en yes. pesa di. Yes. Again an kaka Morini napenjo gani pesa ni en mar encourage youths mondo work hard koso discourage youths from working because pesa no imiyo joma onge tich do but no wacho ni ng'at ma onge tich to kod ng'at ma samoro yuto mare bende nitiere piny. Yes. En data mane ma wantiere godo Yes. manyiso ni youths adima ma onge tich. Yes, yes. En data mane ma wantiere go manyiso ni youths gi ema nigi yuto mapiny. Do we have that data? Koro onego beni kwang'iyo manifestos gi kaka jopiny wang'iyo manifestos gi te gi reality on the ground. Sani ne Wajakoya ne wacho ni wadhi kawo thuonde to wagolo sum gicha to thuonde moko be iuso. Jo Kenya Wildlife Service nosendiko barua kagi protest wach thuonde gi wach otoyo because ing'eni samimiyo japiny gino ing'eni en oparo ong'e mane en adier. One sani jopiny dhi chako hunt gidhi manyo anachiel kuom jomane paro na yudo toyo gidhi manyo moro thuonde. Jopiny mang'eny sani koro mogo toyo Yes. to gidhi temo mondo ginego toyo gi and is it a disservice to Kenya wa Yes. and especially the sector mar limbe sector mar limbe is it a disservice kose en gima ber? Yes. En gima ber to ng'ama uso gino at that point Yes. but it's a disservice to Kenya as jok mada biro mondo mi one legi obione le gidhi neno le mage lego onge because either ng'ato okawogi to pidho gi e ode Yes. kapod omanyo market ama ng'ato negogi. The same to thuonde and then all these animals gimbe gi play a role within the ecosystem. Sama ugol achiel Yes. to nyaka interfere gi the environment. but samoro ber madhi biro Morini sorry kuom ng'adi samoro ber madhi biro kwa wa deal kod toche gi kata thuonde gi eki samoro en ber maduong' nikech Kenya sani go podhi malo wamanyo pesa kata mana ginene sira budget marwa kende matamowa koro kapo ni higa achiel wanyalo chung koda ga 3.3 trillion mar budget marwa ma ok wa donjre koda gulu moko to kara en gima ber. Haron me monda nyisi gimoro. Yes.
ingeni samia one japiny ni onya uso ne ja Chinese tool for example. Kata ng'ama idwa usne gine mag otoyo gi. Yes. Ringo toyo gi gik moko mang'eny miwacho mag otoyo gi. Ng'ani ingeni wadhi bedo gi brokers mang'eny. Haron ing'e gima timre nyatike. Yes. Kumikunye gold. Gold no kaponi ni nyaka uti usone Kenyan government. To Kenyan government they will say then the revenue duogo no back. They were a lot of money. But because one give brokers okonya yudo. Okale lwedo mang'eny diere ka. Okale lwedo mang'eny diere ka. Koro pesa ni ok duog ne japiny. Ok duog ne japiny in terms of ok work from the government, ko duog in terms of services. Ok odugo ne mana in fact ngama gain kae gin brokers mantiere diere. The same will apply to even these ones. Yes. But again Haron mana kaka wacho. Gigi iuso ne Kenya as a government mondo Kenya dio usoko kosi uso na an individual. Okay. Koro mano those are questions that we need to ask ourselves. It is a good thing, yes. Or yao patch jo Kenya nintire so many other ways of getting revenue. But is it good for the country? Yeah. Kailo say good for the country. Sorry, Angadi? It's okay. Okay. Kailo say good for the country. Wachi niri mar oboke. Mabene sana noka koro sana umako. Malo kacha ndio jesage kuma dongo. Nentire migosi Johnson Sakaja, nentire migosi Cleopas Malala. Ina nonade Morin Kemunto. Dibedni en political witch hunt manitiere kar kairi lao jomoko ke siasa koso adieri Kenya chopo kama koro gik moko na otim maler ing'ato ng'ama ni ongo bok ng'ama tiere kod oboke makata muthedhi. Aron adieri mar wach en ni wacho boke mar kata mana kodugo mana Kisumu County ka. Yes. Kata wadhi mana Siaya kata wadhi mana Homa Bay wangi gwenge ma Nyanza koni. Kwa chako nono oboke mag ji Haron. Yes. I'm telling you ni 99% of jomantiere e kombego kata jomo puodhe ibro do ka ng'eny gi onge oboke. To jomantiere go ibro do ni ng'eny gi gin gi oboke ma fake. Koro kaponi gini timo otime atima te. In fact the back and forth mwaseneno ose expose IBC ose expose Commission for Higher Education marach. Yes. Because itere mbele iwacho ni ose kadhe ose puodhe ichaki duoke chien ni kara papers go nok bear. So that tells you ni ntiere loophole kamoro ma onego beni idino. To konego beni rito ni nyaka sache ma ji dhi e siasa e kichako tiyo gi gino kaka siasa. Kaponi tiyo kode e siasa to en gima rach. Ipani the backstop ging out nikech IBC kawuono loso e gazette ma kawuono ni gin gionge koda gi teko mar ng'iyo ni ng'ane oboke mar ni kare kata ng'ane oboke mar ok ni kare. EACC yande nondiko mane gidwa geng'o jesa mana mahingo 200 mondo miki gidhi gichung kane yudo ne IBC. Ta IBC nyiso ginoyo waonge gi teko matamo jogi eki. Tek ni gisebiro ka waonge goda gi kes moro kata gini kosi sedo. Wanodhi yiene gi mondo mege dhi mbele. Koso en japiny mobeno ng'eyo be ni oyo an kaka ng'ane ni aonge kod oboke. Awera kika dhi gini iri nyaka chieng' ayudo oboke kata awera godo chuth aonge oboke. Biro tok nyalre. Where are we? Penye motow systems mokti koso the back nyaka stop ginya. Aaron, okado wacho ni systems emokti because every aluwo gigani constitutional commissions. Yes. The independent constitutional commissions, the IBC, the EACC and all ORPP and all that. Aaron, Commission on Higher Education onge very well tijigi. They know their mandates to ginge gimone go benigi team. Yes. Masama ngato di mondo ndikne barua because don't give me request ndiko ni barua ni adier na ne Maseno University from this year to this year magi obokena then they clear you. Then ikaw barua no titero IBC. IBC edir mana kako wacho they don't have powers to clear ngato or to ngeyo whether ngato no pass. They don't have that powers. Gin gimo kelne gicha e magi bro dhigo mbele because mano en barua moa ka university chande. Nini Commission on Higher Education. Koro gin adier gin tijgi en ni gi receive all these letters kage sayudo to gitik. My barua nintie then they clear you. Yes. Tijgi maduong can clear ok ngeyo whether you went to university or not. Koro IBC seche moko nya bedo blame. Koro ng'amok tije. Commissions gi. Yes. Commissions gi do tiyo tijgi kaka dwarre. Haron to do ko chopo jogi do ko chopo IBC then koro chako gibedo li ko. But ni bende ngejo Kenya Morin Kemunto. Ng'ato gimoro amora ma ja Kenya dwaro ja Kenya nge kuma bro yude. Kenya ka tinde certificate mag NEC gi kima class 12. Ema ng'ato nyalo dhi makel ma bende kal. The genuine test mo kal ma chinyoyo ng'ani rika ni koda gi paper ni. Kenya kai Haron sire nyaka death certificate. Yudo ni nisethoga molos death certificate ni mo choko claim go mwandu ni to pod ngema. It is possible. But one ge jok monego beni enforce the law. Tijiki maduong' ena.
because kata cases mosewuok mang'eny gi pok wawinjo ni ng'ato maki, ng'ato tere jela, ng'ani noyudo kanye papers ma fake. Oter jogi, oter police kuma ilose papers ma fake mondo gino din gi kanyo. Because poko din to report bro medo. Kailo se dino kata tero ng'ato mondo mitim nondo makare. Migosi Ruto wacho ni odwa timo nondo kuom Uhuru Kenyatta, odwa form jaboro mondo mi nondo ker, makapono ni ker okoso. Tapani tok nono ng'ato, en ng'at minyalo twe. Ineno nade ka chielo koda ka giwacho ni rima seche moko Ruto no wacho ni no chopo kuma no nyalo kora mna pado ker kamaka ni telo to ne ok giwe. Civil society iwacho ni uling kamane angi pano sowe ofuko koso ofuko ka chielo koda ka gilwasi mare Siasa molo chuthe gwenge makalu. Be wasechopo kamoro Morin Kemuntu minyalo wacho ni oyo ng'ane nyalo de kaje chande wach pache maonge luoro to japiny boro le chiko ite gi modwa winjo to kiko chikite moko da winjo. Bochopo kanyo. Hold that thought live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Nyadendi Morin Kemuntu en jakede ratiro mar Uganda kendo tiyo kod rokniri mar tim kwago mbaka siasa ma Kenya chopo kar kanye weche madire kind ker kachiel kod jalup mare. Inano nade gini gige koma nyalo keto Kenya ndaki koso Kenya nitiere maber riwruok mar jok mochung' kan civil society gintiere kar kanye osogi ofuko giling kamani ankoso giloko kaka ginyalo timo gik moko gida we wang'ni gida nena gi wangi to Kenya chomo kar kanye ka gin giwegi ginyalo ling en seyo minyiso kanisa en seyo minyiso riwruok pogoro mag jodongo ben nyagwenge makaluo kachiel to kod IBC bendo ikore mar tayo yiero mochan timo dwe manyien to koda ka gikamwa chopenieri. Bende siasa nyalo wacho pache ma japiny ok okaw paro ne romo tiyo goro marach ilo japiny machielo. An Haron Otina modho piga mar dim kaduogo tielo mar ariyo mar chindo nieri. Achiel kachiel chenro mari mar Kuku Mar Wach wagomba kod nyadendi Morin Kemuntu kendo ratiro mar oganda tiyo kod riwruokniri mar tim wacho ga pile ka pile ni riwruokniri an otama ga wachin fula pani kawuono ni onego nyisa go mondo mi amake chuth kagombaka weche gi ekip mag migosi Raila Molo migosi William Ruto pole kachiel kod migosi Uhuru Kenyatta gitiyo e yo machiegni koso gige kama wachire kindgi gige kama nyalo baro piny market Kenya ndaki molo chutho riwruok mar jok mochung' kar kendgi civil society bende gitimo tijgi Kenya kaide ang'omiyo giling kamani ankoso giling giloso to wane mokwa lokund magiwogie kachiel kod IBC oikore matayo wech magiero igani koso koikore live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Nyadendi Morin aweyo kamana penye goro ne ka ing'iyo gige kuma wachore kende migosi William Ruto kachiel kod jatende migosi Uhuru Kenyatta be gin gik monego beni miyo Kenya luoro koso gin wacha mag siasa? Haron, yes. Wan ga gigi miluongo ni Leadership and Integrity Act. Yes. Ma afisa mora matiyo ne sirikal. Yes. Onego bedo ga guided gi Leadership and Integrity Act. To Leadership and Integrity Act nyiso ga loso about kaka onego beni iwuotho, kaka onego beni wuoyo, kaka gik monego beni timo kaka afisa mar sirikal. So it's quite unfortunate. In fact, akeni democracy mawan goma is too much. Makoro waloso ma an chakrena chak dongo. Pok naneno kuma president gi jalupne. Yes. Gwandre embeliji. Elela. Yes. Godiochieng' ayanga. And they're still in office together to make matters worse. Yes. Because tam gi poko rumo. Tam gi rumo mana ka president. Ma next to donjo gi deputy. To engi marach maparo ni discussion ni wasebedo godo even at national level waseluongo nyaka jokanisa. Yes. Because aparo ni kama wasechopeni Haron to koro jokanisa ema dhi konyowa. Yes. Wan kaka civil society wasetemo loso and at some point ne waparo ni wanya kelo together a few civil society organizations. Yes. To wadu waluongo jokanisa. Uloso kanye Morin. Mondo wasebedo gi meetings mang'eny Haron oko waling. Yes. Kata last month ncha wan Nairobi in a very big meeting ma jine lose wach kwe mar Kenya seche modhi elections. To wach mipenja no en wach achiel en one of the agendas mane wantiere kod. Yes. Because wasechopo kuma koro onego beni luongo ji ariyo gi. To ji bedo kod gi piny to ji have a discussion. Because Haron nawacho ga seche ma ruedhi ariyo gore. Yes. To japinye mahinya. Rume mahinyore piny. Because sani jok maluwo Ruto te kowinjo gima jatende ma President Uhuru wacho kuome. Yes. To igimedo wang, which is very normal. Yes. To the same timre seche ma joma luwo Uhuru Kenyatta bende. Be winjo gik ma Ruto wacho. Yes.
ing'eni kochopo kama koro jatelo moro wacho ni nogombo kata pado ng'ato. Magi gik moko nego beni iwinjo kuom jatelo. Yes. Koro ntiere jomonego beni ensure ni gigi ok timre ka giluwo the Leadership and Integrity Act. Haron kama wasechopo anawacho ni walem ne uru pinywa ma Kenya. Yes. Taparo ni in fact nonego beni timre kata mana last month. But it's not too late. Yes, yes. We can still bring the two together mondo los kode. Because Ruto en ng'ama dhi kanisa piny. Uhuru Kenyatta be en ng'ama dhi kanisa piny. Jo kanisa koro nyaka wuogo koma konyo. But Morini Kimunto isewinjo kiwacho ni kanisa bende ma Kenya no wito mise mare monyalo geng'o godo gik moko. Osewito chia mare mbele oganda monyalo tiwuro. Then komachielo bende kapod na wachiniri. Ng'ato nyalo neno ni oyo ochopo kuma wayo jogore gi lak. We awach kara gimi na pugura gi ng'ani ma Uhuru Kenyatta nyalo kono yo ng'ani na weyo nikech gima kama iri to ng'ani biro wacho ni ng'ani na konyo mondo mi akaw in fact oboke ma kawuono ni ne because Ruto wacho ni an ema na miyo Uhuru Kenyatta bedo president. Iparo ni ng'ato feel ni oyo an entitled gi pacha nyaka wach ne ng'ane pacha koso emomiyo awacho Haron yes. Gik matimre kind ji ariyogo ing'eni koro dhi chopo point ma ng'ani wacho ng'ani dero to kila ng'ato iye medo wang'. Nitiere information moko magin ga high intelligence information. Moko nego beni wuok. To ka action oko bedo taken sani action. Haron sorry. Anyisi ni Kenya ni dhi wang'. To okwadhi yie kaka as a civil society, okwadhi yie kaka jopiny, okwadhi yie kaka kanisa mondo Kenya wang' ne wach ji ariyo. Be iparo ni kanisa beno sewito chia mare? Haron iwacho ni kanisa sewito chia mare. Yes. Because ntiere jomoko ma dier mantiere faith based organization ame kanisa. Yes. Ma ncho se kaw sides. Ok ginya chung ma gikwer ng'ato gimoro. To pok jogi orumo. Haron ntiere a few people ma pod odong. Ma jogo emo walo ni they have to konyo Kenya. Ntiere joma pod nyalo chung mach. Ntiere joma pod nyalo chung mach. Kata mana Kisumo ka Haron. Yes. Wang'eyo ntiere pastors, ntiere bishops ma pod nya chung. Yes. Makwe wachni. Koro jogo ema pod wari lion. Ka ilose jogi ka pod wari lion nyarende Morini Kimunto. Bende wacho ni civil society and let us be honest on this. Wacho ni uleng ma utoka maniang ma hukumu wacho no nyiew tiyo koda gi counties opogore. Pese mo miu koso strategy moloko. Wacho chundire koda gi bura moro Nairobi. Okelo ponye ni uloko kaka utime koso adiri maduka ni ma hukumu usenyiew uselingthi. Ingeni civil society you can robot. Yes. Civil society gimbe gin dhano. Yes unji. To bana kaki wacho adier ntiere seche moko ntiere jomoko manosenyiew, ntiere jomoko ma odok piny because again civil society organizations ntiere jomoko ma ka gionge pesa ma donors omiyogi to gilal girumo. Yes. Ntiere jomoko ma tie kata pesa onge. It is true ni don't civil society sani ok winj kaka ni winjo chon because of so many other factors. Ntiere jomoko ma noyudo tich gi counties gi national government magidhi magilal. But matin modong Haron. Yes. Pod timo gimoro. A civil society Haron kai wane mwatimo gimiluongo ni voter education wane mwapuonjo jopiny jomagi mapuonjo jopiny tijno nen mar IBC kende to IBC ok nyatimo tijni kende emomiyo wa subsidize to wambe wakonyogi mar ariyo Haron for the last 2 months we've had peace caravans a county ka Homa Bay Migori and Siaya wadhi bedo go this month in July Haron watimo tije mang'eny sani winjo ni wan gi debates ang'o miyo wakelo debates gi because gik moko ma jopiny dwaro ni mondo winj ka jogi ntiere kuonde moko mok chope koro wakelo jogi ir jopiny mondo gipenj penjo ka Haron ang'eni media council or other organizations be plan mondo gibed gi debates at the highest level mar president mar candidates madwa chung bedo kerge koro we are doing so much but okelo penjo moro iwacho no tiyo mang'eny media mok menyo anya kose nikech achiel kuom gik ma dhano ng'iyo ga godo and gene ochalo ka gima nyathi kiseng'iyo ni sabun en toyo to samoro mane ga maka kinyi kelo moro machielo to nyalo wacho ni mano ok sabun dhano ng'iyo ga gi civil society mane nyalo wuok dhi e media wacho ni gima notimore Bondo chande mano go gacha jatelo makama wadagi kendo wakwedo gima notimore Migori wadagi gima otimore Eldoret wadagi civil society no ero ne uloho kaka utimo gik moko koso media mok menyu Haron koso udong matin koro onge tiende mondo utim press gigi Haron mana kaka nasocho we are doing so much ingani press release or Timo ilonga nango press conference is just a strategy
To press conference jomagi madhi winje. Oganda te dhi neno to dhi winjo. Ok oganda te. We wacho ni oganda te. Yes. Nitiere mana a specific group of people madhi nene. Yes. Joma neno ga news. Again, Haron ing'e maber ni ji mang'eny ok nega news. Nitiere jomoko mantiere social media. Social media, one give different strategies. Ana kaka migao, one give different strategies. We use media, we use voter education at the lowest level within the community. Kama ja piny nitiere, wantiere gi peace caravans kaka sewachono, one gi debates mwatimo, and so many other things. Bottom line is just one strategy. Bottom line utiyo. But kapo ni jo piny feel ni press conference no emanyaka wadhiye, to mano be pod wobo. Okay, kamichunge Morin Kemunto. Impact mon godo sani to kod mani godo chon. Ere maneno kanintie. Kata mani bedo filed. And kaka organization, one kaka organization, I insist, voter education is still number one. Pod one sawa. Okay, ochalo kagima kimiyo nyathi penj mare manotimo mondo mi omaki okonyal yie mondo mi orembre penj live Chenro mar Kuku Mar Wach Dendi Morin Kemunto matim kenda achiel kuom jokend ratiro mar oganda molochutho Kenya mangima to kod Kisumu County bende. IEBC bende oikore entire year ne Morin Kemunto. Yiero ma 2017 nong'ad oko. Bineno kinyalo chak dog ng'ad mairi kendo kosa IEBC oseluwo kodgi. Haron, watch IEBC ni, anya wacho ni giikre kendo ok giikre. Yes. Because sani wane July, wadong kawuono wakwano ndalo 34 mondo wadhi e yiero. To sani emiwinjo ni IEBC pod timo recruitment mag DPOs. Yes. Gi presiding officers moko. Yes. Sani kidhi e gwenge moko kaluoka, ang'e kata nitiere kumoro manitime interview nyoro, kendo ne ging'eny pod giendelea kawuono Haron. Tingeni yudoga in previous elections yudoga ni at such times en ga koro ni itimo negi training, itimo last minute. Yes. But koro wasewinjo aparo ni chakre last year IEBC has been complaining ni pesa gi tin. Yes. Ma at some point naparo kata ni seche moko kata mana ballot papers poko bedo printed. Nyalo biro ne ok because the procurement wang'eyo gima notimre procurement process mar ballot boxes, ballot materials. Yes. Koro akiane the team nango, but we are just hoping for the best. Yes. It's not too late, but we give 34 days. But yes. Kata sani dikoro waseneno ka jo media ogolonwa ni ballot papers gi ballot boxes ose arrive because we have only 34 days. Because ka gi arrive kodong 10 days to gigo 10 itimo nango sitike kwa ringo dhi nyio gine. But wang jo Kenya bineno ka gikalo penj nero mar ratiro kod adieri integrity test be gikalo wang jo Kenya. In fact, Kamiogi scores between 1 and 10. Yes. I will give them 6. 6. I will give them 6. Manyiso ni pogi chopo kama jo Kenya kono wan ga diri ga IEBC yero ditayo bakare. Because of so many other things. Yes. And again, Haron, nyoro a social media ne waneno gimoro ni iwacho ni magi insiders mar candidate A. IEBC. Ingeni gigo ka jineno sako mano gol ni. Yes. Gika ilago ka jineno to trust mar jo piny jo IEBC chako dok piny. Inge. Koro there's so many other things are really affecting IEBC. Yes. I'm just praying ni chieng moro achiel IEBC bro bedo at 100%. But anyway, ngato ni bere nyalo challenge mano ni ikamara lo fario kod ariyo. Ne ntiere every political party ntiere kod agi jogi mane gi front jari ariyo commission chande mata yiero. Koro samoro ngato nyalo bedo gi joge to opponent bibe ntiere kod agi jogo. Rach manaka ntiere ngat moro ma ino kod agi joge flat anyway. Okasir ne jo siasa bedo. Ingeni sama information no wuok e social media to golma na one side. De ber ki golo. Samoro jogi kimo mar candidate A candidate candidates go tane gi joge. You see. But ko gol mar ng'at achiel to obedo a negative information to the public. Isa wacho gik ma IEBC onego tim, iwacho gima civil society timo, kachiel kod gima jo siasa timo. Role mar japiny yiero ni. Benti gima japiny nyalo timo mondo make sure ni yiero ni ratiro kendo ne wuono timo pache, otimo marete moko biro seyo ng'at machielo. In less than 1 minute nikech director ma dan ng'ise ni nyaka otiki. Haron, gima daer mar nyiso jopiny en ni gima duong' monego bed ni japiny timo. Chieng no kochopo tarik 9, chiew gokinyi, dhigo kura, duoge odi. Ama doge tijeni. Mondo irit kura. Mondo irit announcement mar duoko mar yiero no. Gimoro ni japiny go kura, odong e polling station ni podori otimango, ogad the polling station, yes. Ogad the vote. Man of tiji. Anyiso gaji ni every political party bedo ga gi agents. Gimoro ni tiere ga ne kware, ge kwano akwano. Haron, yes. Wantie gimiluongo ni Electoral Offences Act. Wantie gimiluongo ni IEBC Act. Ingeni seche misego kura to podi chung kanyo no, interfere gi the whole process. Yes. Go kura dhie odi. Wuothi dogi. Dhirit kweno mondo kwen. Security wantie polling station wan gi police,
wan gi party agents. Kila party of candidate nigi agent ne polling station mari to kurane mano ktiji kaka japiny go kura doge odu go kura doge tiji ngina kama ne retire in terms of siasa makaluka kairi bedo ne Morin nyalo wacho pache taron pogre koda gi pache no to ok nyal miya kaw kan monda hiny jok majogi ibende nyalo wacho pache to ok nyal hinyo mar political intolerance and tolerance ginga makalu nyalo wacho ngo kwatieko ni kamera retire gima daher wacho katieko en ni kura en go kura en gima biro ga to dhi ng'at mine ni gori neno bro bedo kanyo to seche moko igori gi opponent mar ng'ati mihero to at the end of the day that is an offense ko maki ibro teri e gine koro wabedura beda joma tolerant wagoru kura gi kwe mondo warit kweno then bang tarik 9 pod ntiere life manyaka wadit apime kod agulu ma ichwako kai dhi mondo medhi bar agulu kai paro ne hinyo jomoko to par ni in bende midwaro chiemo nieri ibende dhi bar agulu mibede ma onge koda gi chiemo koro gima itimo miwene hinyo ng'at machielo nyalo duogo machak dog hinyi kendo molo chutho Kenya bro betie koda an Haron antiere koda in janel Lolwe TV intiere koda Yong wachako dogo time kendo chieng machielo ero kama na nyendo office mar team kachiel kod Morin Kemunto kumna yudo thuolo mari mondo mi biden short notice itimo ngono mari mondo bi kachiel kod migosi Dan mane tayo weche gik mag production kod Lolwe TV mangima nyinga en Haron Otieno bedi koda gutieno maber kachiel kod wiko ber wachako dogo time kendo chieng machielo riti